Owere mawaj jodongo nyakoro mogo dhi mag doho kama ji 20 mano duol mar JSC ochwalo nyingegi ne lemo mar jong'ad bura mag doho mamalo ochamo muma yanga kawuono mar chako tich ayanga e nyasi manota kod jatend piny William Ruto e kar jot mare mabure Nairobi. Jatend piny onyiso jong'ad buchego mondo chiwre ne tiyo ne oganda jo Kenya maber gi bidhruok kendo maonge kod mibadhi. Juiso Duor nigi ler. Okinyi makawuono e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto, ji 20 mane JSC ochwalo nyingegi ne lemo mar jong'ad bura e doho mamalo ochamo muma mar donjo e apisi. Jong'ad bura go oting'o Moses Otieno, Alice Chepngetich, Benjamin Musyoki, John Lolwatan, Francis Andei, Andrew Bahati, Julius Kipkosgei, Wendy Kagendo, Emilio Minde, Helen Rafaela, Alexander Muteti, Julius Mukut, Benjamin Joroge, Caroline Kendagor, Stephen Mbungi, Linus Kasan, Noel Onditi, Tabitha Wanyama, Roda Ruto kod Joe Mido duto chamo muma kagisingore mar tiyo ne jo Kenya kaka jong'ad bura e doho mamalo e yo maber kendo gi ratiro. Koloso tok jong'ad buchego chamo muma, jatend piny ojiwogi mondo giti ne jo Kenya ka giluwo pen chike ma pacho ka maonge mibadhi. We will be judged not by how well we serve the strong and influential, but how well we support and protect the weak, the poor, and the vulnerable. Let us strive to appreciate and support each other's work without compromising constitutional principles. I encourage you to commit yourselves to serving the people with integrity and professionalism and to reject corruption in all its manifestations. Ruto bende opuoyo gai mar doho kuom chuogo doho makonyo e yalo mapiyo buche matindo kendo konyo e kedo gi dhugruok mar buche e doho. I am happy that the establishment of small claims courts across the country has brought justice closer to the people and resulted in a significant increase in the number of resolved cases. To support these efforts, we have increased our budgetary allocation to sectors combating corruption and promoting justice and accountability since 2022-2023 financial year from Kenya shillings 87 billion to Kenya shillings 108 billion in the current financial year. Jong'ad buchego noyier tarik 9 dweni kokale milome mane oketi oboke moyiedhi mar sirikal kendo nyingegi nochwal ne jatend piny. Dwe mar 10 higa mokadho, JSC nolando thuolo mar jong'ad buche 20 kama ji moheo 305 nooro kwayo maggi. Kata kamano, ji 100 kende manodadhogi kaeto kaw ji 20 go. Chenro mar dayo dho jong'ad buchego notimore kind tarik 3 dwe mar 4 nyaka tarik 3 dwe mar 5 higani. I wish you success as you embark on serving the people of Kenya. Juiso Duor, Ramogi TV, Nairobi. Ekoro moge kakoro wadonje chenro mar